Gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula bende owuok oko kendo kwayo rowere duto te manie pacho kae mondo giwuog oko gindikre kaka jolut ombulu e chenro masani to koro bag kod duol mano mar IEBC ma gibiro bedo ka gitayo kuom thuolo mano mar ndalo 30 duto te. Ne owacho ni en bende obiro bedo ka oriwore kod rowere mago ma bende sani to koro ochuogo chenro gi moro ma bende gitiso ni Niko Kadi mano mar neno ni rowere mago mathoth kaachiel kod oganda mamoko ondikore kaka jolut ombulu e pacho kae. Mwisho kabisa, tuombee Kenya hii tuwe na amani, kwa sababu tuna approach uchaguzi na ma-Gen Z. Mimi nataka kutembea na nyinyi. Mimi nilichaguliwa nikiwa kijana mdogo sana. Mimi nataka hii programu yenu Niko Kadi, hata mimi nitembee na nyinyi mupate kadi ya kura ili uparticipate kwa election. Gen Z usitembee tu umuumu unasema, "Oh, huyo kiongozi ni mbaya, oh, kiongozi huyu ni mzuri, oh, huyu amenikosea." Participate in an election so that you can elect the correct leaders. Si ndio hivyo? And you can only participate in an election kama una kadi ya kura. So hiyo programu yenu Niko Kadi, mimi niko tayari tutembee na nyinyi tuhakikishe mtoto akifika form 4, akitoka kwa shule kama yuko 18 years, anatoka na kitambulisho. Hii program ya kwenda kwa chief kila wakati, chief anauliza, "Mama yako anatoka wapi? Oh, baba yako anaenda wapi? Oh, alizaliwa wapi?" Ni maneno ilipitwa na wakati. Mtoto akiwa kwa shule atoke kwa shule na ID. Akipata ID naenda kuchukua kadi ya kura ili aingie uchaguzi, si ndivyo? Na